Nyakwara Mugejwang dakika ena par koda abirio tok sadek baro kinyi machiegni e twak maro e cheno mar Mbaka Oromo kinyi makawuono machakore sani nyakango mol kanyo sabich maro nyango matai nyinga Joyce Oduora. Nyakwara Mugejwang okinyi makawuono antiere kae kod yawuoto nagi kachiel kod nyiyo nagi mawuok e counties mopogore opogore mar mondo mi wapor wach kotudore kod Rawere e Pach Rawere e Sirkand Kaontis. Wang'eni juma manyien kochakore tarik 12 nyaka tarik 15 Oromo mano mar jotend counties kata devolution conference ibro bed ka ibago e county ma Homa Bay. Romo makamano bro bedo ka kelo kanyakla jokanyo mawuok e sectors mopogore opogore kachiel kod governors mawuok e counties duto 47 mar mondo mi gipor wach kotudore kod sirkal mano mar counties. Ka thuon wach mano mar odiochieng kata mar devolution conference mabro bedo e county mano ma Homa Bay juma manyien and for the people, for prosperity, devolution as a catalyst for equity, inclusion and social justice. Mane momiyo okinyi makawuono antiere kae kod Rawere mar mondo mi wago ane mbaka ka bende Rawere inywako duondgi kata inywako gi lwedo ahinya to e chenro mopogore opogore mitimo e sirkande mag counties magwa duto e pacho kae. Yena mar mondo mi arwak welo mantiere gode e studio ka okinyi makawuono mar mondo mi gi full neno agi bende ginyalo nyiso county magiwuoke e ka wadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono. Chako di Lio oyawre chieo nade kendo machiegni twak. Oyawre nya Joyce an iluonga ni Lio mo awuok e county ma Kisumu sub county Manyando ward iluongo ni Kabonyo Kanyagwar. Achiel maber kendo waikore ne twak kwang'io gik ma devolution osakele gweng'wa chandruok magin go gi kaka inyalo med keto ber mare. Machiegni twak okinyi makawuono. El Nino oyawre chieo nade kendo machiegni twak. Oyawre nya Joyce. Ena jopiny iluonga ni El Nino Esther. Homa Bay County Ndhiwa anyar kanyamwa kologi. Yes. Machiegni twak okinyi makawuono. Nyakwara Mugejwang antiere kae kod wendo machielo John oyawre papen mari chieo nade. Achiel maber Joyce. Iluonga ni John Odhiambo aja Homa Bay County, Homa Bay Town Constituency, Arojo Ward, Asego Kanyada Kanyadala. Machiegni twak okinyi makawuono. Evans oyawre papen mari chieo nade. Achiel maber Joyce. Iluonga ni Evans Ouma, mure Evans Generali. Awuod Homa Bay County, Kasipul, Central Kasipul Ward, Saikonyango Village, mano wood side tiende. Amor mar biro ka mondo watwage weche mag counties. Machiegni twak okinyi makawuono. Nyakwara Mugejwang mana kaka iseneno magi welo mantiere godo okinyi makawuono kachiel kod Cheryl Odhiambo mabende japuonjre mano e mbalariany mano mar KU kata tieko sombe e mbalariany mar KU. Cheryl imena rwakni machiegni e twak mar okinyi makawuono kata kamano pod wabobedo kwa loso weche mag tudruok kodi kaito wabobedo kwa dhi mbele kod twak okinyi makawuono. Nyakwara Mugejwang mana kaka iseneno magi welo mantiere godo e studio okinyi makawuono. Bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 36000. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yango okinyi makawuono wang'eyo ni mano devolution conference kata romo mabro bedo ka kelo kanyakla governors kachiel kod jotend counties mopogore opogore bro bedo ka dhi e county ma Homa Bay. Adwa na chak kod Lio bende ng'eyo gimomiyo romo makamano ibage pacho kae mar mondo mi jotelo bed piny ogo mbaka kotudore kod counties magwa. Yes Joyce. Devolution en gima ber kendo wago erokamano ne thuondiwa mano kedo ne constitution mano chike mag Kenya 2010. Devolution en gima yudore chapter 11 of the constitution 2010 kendo en gima ber to gimoro amora Joyce nyalo bedo gi ber mare kata nyalo bedo gi rach mare. Koro romo machal kama en mana mar kelo wi jotendwa gi kamoro achiel mondo ging'i ber kam okang' magisakawo kod rach mantie gi kaka wanyalo medo keto ber mar devolution kata kaka jopiny nyalo medo winjo ber mar devolution. Koro en gima ber kwa bedo ka jotendwa bedo kamoro achiel wambo bedo kamoro achiel washare paro kaka gini nyalo medo konyowa e gwengewa. Kabiro korka kori El Nino iwuok e county ma Homa Bay. County ma Homa Bay kinde mathoth iluongo ni county of endless potential kama koro romo mano ma devolution conference ma higa ni bobed ka ibage kata bobed ka itae kochakore tarik 12 nyaka tarik 15. Karwaki e twak okinyi makawuono in bende ng'eyo thuon wach kata thor wach mar romo makama kata mar conference makamae. Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo kabisa Homa Bay County en county of endless potential. Endless potential gik madongo dongo mok nyal wache
mok nyal beyond dhok timore Homa Bay kacha. Ang'o mantiere Homa Bay? Homa Bay wan gi Lake Victoria. Homa Bay is the only county ma nigi roan antelopes game reserve. There are a lot of things matimore Homa Bay kacha. To kata kineno ka jatend piny no puodho nang'oa devolution conference ma higani otimre Homa Bay. Mano gima lich miwuoro. We appreciate the country, we appreciate the president. Waduoko ne erokamano kendo governor marwa Gladys Wanga kuom tich maber moseketo Homa Bay lela ma Homa Bay opuodh kind counties tete mondo host devolution conference. The mar devolution conference and the people for what? Akanyalo mana paro ni en for the people, for prosperity, devolution as a catalyst for equity, inclusion and social justice. Neji gidongruok. Ineno. That is the main theme mar conference, mar devolution, mar detimore chakre tarik 12 nyaka tarik 15. We are doing a celebration. Watimo nyasi mar devolution kaka nosetimore chakre 2010. It is a celebration mar 14 years. Enigni 14. Wadwa neno kumane mwase time berwan kaka jopiny chakre ni miwa 10 counties. Ere progress musebedo. To ere kuma pok progress obedo. Mane momiyo wan gi twak odiochieng' ma kawuono. To mane twak mabe pod dhi mbele e conference mar devolution Homa Bay. Karo twak John in korka kori romo makamae be ning'e gimomiyo ibagi kinde ka kinde mar mondo mi governors obed piny opor wach. Erokamano Joyce. Romo ni bage kinde ka kinde kanda pile mondo mi governors opor wach kaluwore gi chandruok kata kaluwore gi chandruok ma joge waneno e loch gwenge. An mora ahinya ka romo ni biro Homa Bay chwa. Tiende ni pesa di bedo Homa Bay. Tiende ni ka nyithindwa dhi yudo tije. Tiende ni ka tegruok di bedo. Ka ema wanyadhi to waneno waketo making scheme to wawacho ni nyaka devolution ne chakre. One counties wage ang'o mwase deliver, ang'o mwase achieve. Gikanyo be makoro wadhi ng'eyogo teko kata pek mar loch gwenge. Gikanyo be mwadhi ng'eyogo ni kare gini kare ber nikech iboyudo ni devolution ka osekonyo ji mang'eny. And again, nti kata yudhe ma pod kia kata ber mar devolution. But gikato koro wadhi ng'eyogo berne kendo wadhi ng'eyogo gik modhe timo kata gik mosetimo e gwengewa. Kendo wadhi ng'eyogi kaka wanyalo lore, kaka counties lore gi ang'o minyatim mondo wa improve gi kuma wantie. Erokamano Joyce. Evans sin korka kori karwake twak okinyi ma kawuono bende ing'eyo purpose mano ma devolution conference mabo bede county ma Homa Bay juma manyien. Okay, erokamano Joyce. Apani gimomiyo devolution conference di bedo ga ma aneno ga kodhi e counties mopogore ka gi celebrate. Apani omak gi celebrate nyaka ne wayud katiba manyien mane nigi devolution e 2010. Koro en mana celebration magibiro governors gi national government plus the MCAs giriwo Pach gi neno atua magisegoyo e nyaka ne devolution chakre. Shida magiseyudo gi kaka ginyalo improve e gik gisebedo kaka gitimo e development gi. Koro kanyo mido ka MCAs be kao agendas gitero ne jotend gi governors gitero ne president ni kanyo kech president dhi day one. Ido ni kanye makoro girome kanyakla national government plus the county government rome kanyakla to share ang'a osebedo kaka timore, shida mane magisebedo kaka giyudo, to ere kaka ginyalo solve these things. To kanye ma wananchi be jopiny yude sa mar connect one on one gi governors gi MCAs gi mondo gime gi share patch gi kuma kaka devolution yosebedo ka tero gi ka be gi support devolution ko gi support to ka gi support ere gi sebedo ka support. Koro conference ma osebedo ka kitimo ni en mana mar celebration, to kendo en mana bang celebration, after celebration en ang'o magidhi timo after celebration, magidhi timo different magisebedo ka gitimo chon. Koro en mana mar kelo new idea
gi new things devolution. Maybe yudo ka kata baba ma the father of devolution be oluong kata cha mondo ogol pache owache ni ka gima ne wabiro mar devolution ere kumosechope to target wa man wan godo mar devolution bene gima osebedo achieved to kapok abedo achieved ere kaka wanyalo achieved kwa dhi mbele. Ilero kanyo makare nyaka diyiena mar mondo mi arwak Cheryl Etwak okinyi makawuono. Cheryl Etwak in benda mi thuolo man moso nyakwara Mugia Jwang karwaki Etwak okinyi makawuono migiswa ni wuok e county mane tingiswa ni purpose mano ma devolution conference madhi e county ma Homa Bay juma manyien in kaka Rawere paro ni en mane? Erokamano. Nyinga Cheryl Odhiambo. An aya Kisumu County. An nyar Nyakach Kadianga, Southeast Kadianga Ward. An japuonjre ma Kenyatta. Koro kuom wach devolution conference mabiro Homa Bay. Kada golo paro, tanyalo wacho ni gima duong' momiyo wang' ni okele Homa Bay. Nikech kwadok chien, to ne nitiere telo manopogore gi devolution kane pok orwake higa gana 2010. Koro tok higa gana 2010 nyaka kawuono en nonruok neno ni bang' devolution no ang'o ma waseloso kendo kanye monego warekebisha kuom jotendwa wan jopiny wan moyiero jotelo moketo kanyo kendo bende. Iwacho kanyo makare ahinya to kopod antiere kuomi Cheryl ka wadhi mbele kotwak marwa wang'e ni kinde ka kinde kinde ma igoyo mbaka to jija penjo ni to Rawere nitiere kanye e mbaka makamae e kinde makoro devolution conference kata romo mano mar tend loch nanga kata tenda loch gwenge dhi e county ma Homa Bay gin gik mage ma mulo Rawere ma in kaka Rawera digom mar mondo miyo mulane kata otwage e kinde mar romo makamano bro bedo kadhi mbele? Erokamano kendo kuom kaka Rawerni pacha neno ni weche machalo kaka tije riwo Rawerni e paro puonjogi kata mako lwetgi mondo nyisgi ni kamae kaka ji dhi kama jok dhi gin gik monego bedni oriw e nyasi mabiro timre chieng'no mondo wachni kaka koro Rawerni kamae kaka imako lwetgi isiro gi kamae kendi puonjo gi kamae kae moriw gi e agulu ni gin onego gitim kama kendo onego timnegi kama ok ginyal timo kendgi nyaka mak lwetgi nikech magi pod joma tindo pod wadongo ok wang'eyo mama joma nokalo noseng'eyo koka wan joma biro to kendo wane wabunge makiny wane MCS makiny koro koriwa e paro wabro ng'e ni ma iloso kama kendo ma ok mul kama. Ilero kanyo makare nyaliyo karwaki Etwak beni paro ni e piny Kenya nyaka sani wanyalo wacho ni en higni mathoth ahinya higni mohewa par nyaka nobed kod sirikal mar loch gwenge kendo waseneno ka nitiere counties moko ma gintiere kod governor achiel mosetelo ne kendo koro ma osetelo ne kochakore higa mar 2013 nyaka sani nitiere counties moko ma bang' higa achiel kata bang' higni 5 mokwongo ne giyudo governor machielo kata kamano kwang'iyo e counties magwa nikech koro wanyalo goyo tach e counties magwa makaluo obed county ma Siaya county ma Homa Bay county ma Migori kachiel kod county ma Kisumu bedi paroga ni Rawere inywako ga lwedo inyanya to e ondamo kata chenro mopogore opogore matimore counties to e romo makoro dhi Homa Bay ni in korka kori paro ni gin gik mage mamulo Rawere madigom mar mondo miyo kete main? Joyce wach mawachore pile pile jo ohero wacho ni wan jotelo makiny anto apogora gi parono kiny ni ok chopga en wan jotelo makiny ana believe ni wan jotelo masani kendo onego bed ni wan kaka Rawere wawuok malo wachung' mondo kombe machalo kaka kombe mag MCS kombe mag MPs amor sana osiepa Evans Generali digi laro kom mar Kasipul kacha kendo ikore na ang'no lerno koro wan kaka Rawere wagwolure pachwa ni wan jotelo makiny wan jotelo masani to Joyce kwadach go tache counties ma Kaluo Kisumu Homa Bay Migori kod Siaya devolution osekonyo kendo osekonyo nikech osekelo resources machiegni kodwa to resources makamagi bende nywako pach Rawere e kinde mastemo kati dakel resources makamage kor gwenge aneno kaka for example county ma Kisumu nigi public participation kendo ka gidwa choko pach Rawere to gigolo outline giwacho ni Nyando
sub county ward makabonyo kanyagwal public participation en chieng makama but koro gima timore en mar youths ema koso yudo time mar the search forums mondo gigol pachgi youths one sadi mang'eny wayudore ni wadich kendo ok wakaw gi kaka en gima serious lakini pach youths to bok kaw kata king'iyo kata ineno county government wan gi county executive committee ma chalo kaka cabinet mar national government king'iyo jomiyiero kacha the department youths tin kabisa koro ere kaka pach wenyalo kaw to kineno kacha tineno ka joma 50 years and above emokaw migepe machal kamago koro bedo ga matek mondo pach youths oketi e dongruok El nino korka koreano kigilo liyo seche ma liyo wuoya kendo wacho wach ma seche moko ki okisira kosisiro kata kamano bende rowere osenywak lwede yo makare inyanya to paro mopogore opogore ma itimo kata decision making counties kacha bende osenywak rowere lwede yo makare kata pach rowere bende osenywak kanye yo makare to Oromo madhi Homa Bay ni ang'o ma mulo rowere hie made gomb neno maka chieng' tarik 15 Oromo obo penji ni yes Oromo koro nobero to rowere wuok e gang'o. Erokamano ahinya. Kapok aduoko penjo ni no. Liyo, yes. Public participation kata in king'iyo wuon wan kaka yudhe. Public participation kaluo ok en public participation as a definition of public participation kako ningo beno bedo e county governments. Public participation osebedo gi nying mopogore. Rowere ok ni pok yudo thuolo mar timo public participation. Rowere ong'eyo gima dhi mbele public participation. Ok gin gik ma gi expect. Public participation en ni wadhi chiwo ideas magwa kaka rawere. To public participation kaluo oloki kuma josiasa kawo credits. Ni credits nango giuso party. Either giwacho ODM mane public participation ginyalo nyiewo ne jopiny mogo ka giwacho nango pesa nindo Homa Bay stima nindo kanye Siaya mane gima dhi mbele public participation to mano ok ni pok wayudo thuolo mar dhi onge agenda e public participation to ka jotendwa mag tend county nyalo nyisowa ni public participation kwa bire to wadhi timo magima wabiro dhi to kamano aya wawuoye wach devolution madhi mbele Homa Bay bero were obedo included boketwa kanyakla kae waneno ka devolution ne it is like a celebration for the 14 years man wayudo devolution gima ber ang'o ma devolution nokelo nomiwa 47 counties gima ne onge okel sirikal gi machiegni gi jopiny yudo demokrasia machiegni kodgi in which way wanyalo yiero MCAs mua feel nango votes wa are counted rightfully wan gi joma telo at the grassroots gi different projects moketnwa wanyalo yudo machiegni wan gi MPs kacha the MPs to nentiere ga wan gi senators wan gi governors to seche mokel governors ne ntiere projects manokel etiend county machalo kaka health gige water go gige agriculture weche mag pur noket e county government koro gini keto jopiny bedo machiegni gi sirkal to wan kaka youths tend county kanokel county government dongedo ka ntiere chief officer mar youth ntiere director mar youth ntiere gender ineno koro at least youth yudango that relationship man machiegni mane gimonya wacho nango wase benefit gangowa gi devolution to challenge kata gimo poko bedo makare wayudo ni ka jotend youths mose mitije gi county governments ok giti kodwa maber nango kaka wawachi ni sani wakoso employment yudhe mang'eny ok ondiki jotendwa mag yudhe pok gilobi gik malong'o manyalo miyo wayudo ang'owa kata tije matindo despite ni ok ginya create our permanent jobs to all of us tije matindo projects magikelo gima maduong' mwanyalo neno for example Homa Bay County gima duong' mwaseneno
seche mwa fail ni ntiere jatelo mar youth gikelo gik moko miluongo nango ni National Youth Day mane chieng mwa fail nango ni wan jo yudhe to seche go we are just going to celebrate this onge gimwa fail kanyi neno mane chieng ni National Kenny AIDS Day mane chieng mawinjo nango wan koka wan jo yudhe wan e county nano such things ni National Youth Day gik moko kainago to instead ntiere gik moko ma projects moko ma ingene ka gindiko no jok moko ma wigi lew ha jok moko ma wigi lew kata kairo ingene seche moko ko mejo telo ingene mago positions mag youth ineno yudo ko ondik mamwa moro ma ja 50 years it is not wrong to kata ko ndik ja 50 years ni o mie kata deputy director moro ma ja youth to deputy director ni be kelo committee or delegation manyalo advise them. They can advise us but the ideas one ma one godo ineno. That is the only way ginyalo include wangowa a county government. To devolution karumo. Sani, it is a celebration. Ideas wa, it is not a time because the agenda mar devolution, it is not a time me want to present our ideas. Jomano create devolution, they are going to celebrate. Are they going to come up with the challenges remano kot mosebedo kok timre dongruok mane mapoko sebedo lakini wan kaka jo yudhe gi cheke docket wano ginne kaka nyalo tiyo malongo docket mar youth e county government osebeda beda gi nying. What is AIDS Day? What is National Youth Day if it is just a walk? No agenda. Aneno ka Evans nyiera e nyastimilo sel ni Evans yena mar mondo mi arwaki etwaka kapok wabiro kata ir Jona. Bende Rawere osekete mesa mano mar keto chenro mopogore opogore kata decisions mopogore opogore ma itimo e counties kacha to Oromo ni en ang'o mamulo Rawere ma ina ndigo mar mondo mi owache. Okay, kamano Joyce, El Nino nowacho gimoro mamora ma be anyalo confirm ni Rawere e counties magwa osekaw ka specimen yani itiyo kodgi ido ni constitution dwaro ni mondo team public participation to sama gisekel agenda to iluongo unu dhi e public participation ma wado wacho ni ati iluongo youths ang'omio youths iluongo ma sa public participation kochopo kuno udwano luongo sama nadhi wangisi nadhi e public participation moro e gwengwa mar county kana chopo kanyo na ya ka ken public participation kata nen political rally koro akikata ni gima no wacho cha no ndiki kata gima kata gor gima gingiso waka e magindiko koro ere kaka idwangisa ni one youth one warire public participations go emwadhiye tike kata ni gik miwacho ka bebe ndiki gi mane the problem ma wan go jogi oseng'eyo ni ati wanyalo dhi pongo negi hall gigo agenda gi mi chance mondo giwachi ni ati sama constitution ng'ato tero kata court to ni wan gi picha ni ati public participation notimore ka to gima gitimo kanyo endo gin tero wa e hall uso seras gi wewa kwa hang iwacho ni ati county devolution biro Homa Bay obiro Homa Bay but up to now gigo sebedo ka timore wasebedo okay the first time wabedo gi devolution ok ni koro biro Homa Bay to koro youths ma Homa Bay koro life gidi change once then one gi devolution hapa ni last notimore Rift Valley ne one gi devolution kanyo be change nitie mosetimore koso ena dhi keto devolution keto pesa to onge outcome mabiro ineno okapinge nikech samubiro hotels at least jogo mine wa yudo pesa but kose wuok kanyo ere tangible things mwanyalo yudo governors wa moko governors makaluo awache ni governor mna aya Homa Bay one youth king your youths man county government he said that blogger and the media peke yake aya nikoro cabinet ne onge youth kata chiel era kidwangisa ni do wuoyo ewi youths to kata cabinet ni onge ja youths man kanyo okwa pinge but gimonge gimarach sami wuoyo wach youths to ionge youths e aluora ni in gi youths ni sami nyaromo kod gen sama wacho wach media en sama wach blogger ema iwacho udwa trade something but ere kaka wada feel ni wambe wan jo youths oketo wakanyo ero nyaminwa ni wacho ni ati iparo wandalo international youths day mangeni en wigni ken no bedo launch nyoro ken no bedo
bo kada understand nikech gine ma giloso gino to gi invite wa to gine ma gicha gi wuoye gima our day. Koro gimi wacho ni ati youth e county ere kaka wanyalo dongore, onge kaka wanyalo dongore e counties wa makaluo. Ka retirees mose mi tich e national government mo retire kodhi yweyo dala to bed appointed kendo. Onge kaka wanyalo dongore masama okel devolution kama to kar mondo kwanye kata youth leaders even per ward kata adek per ward to get charges ek mondo access the devolution conference. Ere sami dwa winje e nying youth leaders gi. In ere sami dwa winjo gi kosidwa marito ni ati gi wuo e media to moro ko pingi to ni bloggers osemanye kiana ngo apana. Ochopo sama okwa wuo mane youth sama ntie youth day. Okwa wuo youth sama ntie AIDS day. Okwa wuo youth sama ngaro dwa dhi negotiate somewhere. Ekinyo kwacho ni oh youth kiana ngo youth no. Peso bedo allocated mar youth. Oma bechwa okeno nyaka awinyo ni wanyaka gi beta boy kiana ngo gal one past those things. Nego bed piny gingi kama ginyalo kawe youth representative ma giket kata cabinet kacha wangeni ada kompe inge Murang'a county bese no Murang'a county governor gi en ngapotin die cabinets en ngapotin die kata mana jok ma deal gi ICT emomino ka Murang'a everything and digital en ICT gise wuok e analog machon ma governors ma kalupo do sike moko tamore wuok nikech gikaw youths man gi fresh brains giketo kachacha ne deputy governor ma Murang'a dikaluo ne deputies ne cabinet te nyaka kar youths okete ngama dhi ma 40 something years then ibiringiswa ni ati we have a conference now youth kelura idea wakelo idea kanye WhatsApp group koso kelo idea public participation means mano bende makela penjo machielo bende John karwa ketwa platform mane mwinjo beni keto ne rawere mar mondo mi gichwala ne agendas maggi kata paro mopogore magi nyalo bedo godo manyalo miyo county sudo mbele yo makare. Erokamano Joyce. Kapok adhi penjo no we adog chien e gumane jowete wawacho. An John coordinator mar Wazalendo movement Africa. En gima late ka koro wan youth devolution obiro olosnwa tich mar one day. Gimwa dhi timo en ting'o rungu go picha gi miyo ji gi tich ashas machielo mielo inda. Kupogore gi mano kigoto podoling ochung ni ok nyatiyo ma kuma ne nya employ a lot of youths Homa Bay. Kidhi animal feed kuma wantie kuma no ka muket kar animal feed no chako loki obedo office mar county. En gima late sana ni wan youths wan micha kitiyo kodwa kwagore ke wan. En gima late kaka joneno moko gi osewacho ni wan e devolution conference ni wadhi bedo joneno kendo wadhi bedo nia onge gima dang' wawachi wanena kaka jogi misbehave gi pesa wa. Onge kata county achiel mana seneno ko launch ni ya joka ma grant loan obiro yudhe chokre uru kama mondo buka loan udhu lokgo. Onge menya miwa wan kaka joluo ma wan mane wadwaro ni ka devolution obiro to miwa kata pesa moro matin miwacho ni jogi dho chako go ohala. Wadwaro county maber minya konwa ni ajo kama wachokre ji 10 wariwre waregister kambi wadwa kawo tenda omiwa tenda mar gero ndara dong kanyo dong oinu wayudhe to wanto wadong ni wapako en Tialala, Tibim, Bayokidi, Mielo Inda. En gima lit sana an kaneno rawere matindo kende kawacho kaneno kaka jomoko kaka muok reformist wuoyi ma pod tin mariek ma support governor motegno but en gima sani odong' ne maduong'
eno yanyo mana jok moko matimore nade mapengo governor to miye ni rito stadium wuoyi mariek mane nyami ofis maber manya tiyogo gi lwase makare. An akwaya governors wa Makaluo wajo mosomo wajo mariek weuru kawa kendo ketwa gige mag tugo weuru kawa kendo ketwa gige mag walo sasa mudwaro emomiyo sani wadwa wacho adwa riwra gi joneno mowantiego ka wadwa wacho maber ni nyaka wabed nyakuketwa wambu wabed e iye nyakumiwa grants mwachako go ohala nyakuyawnwa kembni mwatiye. Grants muchako go ohala go idwa nomiwe yo machalo nade? Ineno adwa mi example Homa Bay County pesa ma malo ka bire serikal mapiny en bilion 8.4 pesa mwachoke Homa Bay County every annual year en bilion 1.4 pesa gi koriw to wach kata niya yudhe tetete mantie Homa Bay oikre manyalo magidwaro gima ginyatimo mondo omakre go pesa ni dong kopogno kata matin kata kete bilion 2 kende e sekta chiel kiti mar youths morni wanyadhi olo pesa ni kata twadhi duoko kata matin twadongore go kiwan ki youths dong nyakonyo sani en gima lit ni nitie kata youth moro mutieko form 4 onge kata kako dhi mbele nango nikech onge pesa but wantie gi county government kendo wamiela jao erokamano. Yache kanyo makare ahinya kata kamano wagiro ni mago gik mibo bed ka ikete time yo maga twang'eyo ni kinde mane sirikal mar loch gwenge ochako nitiere wanyalo wacho ni sectors moko mano bedo devolved kata mane ogole sirikal mamalo okete sirikal mano mar loch gwenge. Cheryl wantiere kod ranyisi sector no mar thieth sector no mar somo ahinya to mano mar som nyithindo mano mar ECD kaachiel kod sector mar pur nyaka ne sectors makamago bed devolved in kaka Rawera inyalo wacho ni sector mane ma osebedo maber ahinya to mano mane seche moko pod ok tim makare ahinya minyalo wacho ni kae to ok tim makare to hinyo Rawera kaka an. Erokamano kapok wadhi mabor adwa dok chieng' awuoye gima wacho wan kaka yudhe wasefwenyo ni wan ema wabunge girigi tiyo kodwa iwinjo ka gidwaro joma dhigo koko joma ting'o rungu gimanyo ang'owa gimanyo yudhe ok gibidhi manyo jodongo owetegi gibiro manyo wan raia ma pod wan gi tekre ma wanyalo ringo wanyalo timo ang'owa koro wan kaka yudhe ka oluongi ni idhi mi siling 50 ni mondo ichung gi rungu ichung gi ang'owa itamori in idhi timo ang'o rungu no kisechungo dong kinyi dok dala uto piny pod chalre onge pogruok moro maduong' mokele ngimani. Koro ada wuoyo gi yudhe kata rawerni maneno program ni kawuono ka owach ni en youth day to gimimi en kitamba ni idhi ting'o kitamba malo kata flag kata ng'owa to onge los konyruok moro maduong' midhi yudo itidhi kuro timang'o to ka iwinjo ni ber moro nitie midhi miyi idhi ndiki tich idhi konyi kor puro idhi miya pikipiki riembo mano inyalo dhi lakini ka en mag siasa gigo iluongo gi tini ok gin youth days kaka uwacho go gina weche siasa mosemed gi mibadhi mondo koro gimbe ka gidhi mbele kuchocho to giwacho ni pesa youth ncha gitiyo go kamae gin gi haya venue gikelo nu system umiela jao umielo prince inda kako wacho lakini at the end of the day ini uono kikonyori ineno koro wambe kaka wan warangre to wang'ire ni wadwarango nikech ok wabi blame the national government kata county government shida ma wane mochako kelonwa wan owuon wawe bedo joma wigi yot kila ng'ato dwaro gima ber to ng'ama dwaro gima ber nyaka tine gima ber ok bibiro kende ni ininde kitanda to gino biro ni ichung idhi siro bunge moko bikonyi iba moko gi kidi timang'o mago ok bikonyi in iwuon iwinjo koro kuom kaka sirkal no bedo devolved nitiere puonj nyithindo nitiere weche tuke nitiere health
weche mag pur be agriculture gi weche mag pur. An nyanya kach. To ada wuoyo nikech mane kuma seneno. An nyanya kach lakini adak oko. Koro anyalo wacho ni maseneno ka temo nikech ok timre, ok anyalo miyo 100% kok timre. Maseneno ka timo matemo, awach ni temo en pur. Nitiere fertilizer ma inchimiyo ji gi sirkal. Bando ncha ji oango. Kiwuothe gweng' ng'eni iwinjo feedback ma ji wacho. Gibro wacho ni wang'ni na akomo tatima ng'owa, akayo maber ber ineno. Kata oko kayo maber mano impact moyudo ma positive ineno. Korka somo to pod ni piny. Gima tayo piny Kenya wakae en pur gi somo ineno. Ka ji oko somo, ka ji oko puro, to nge kuma waelekea as a country ineno. Koro koro anyalo wacho ni ka county government omedo siro wach somo gi wach pur. Ero wach thieth to koro ncha ntiere problems moro matindo from the national government ma ok anyal condone kendo anyalo wacho ni problems. Wan kaka raia, sirkal no en kien no wayiere mondo oti tijwa. Ka watero problem ni yath onge, sirkal onego kel yath, donge. Ka wacho ni buge onge, sirkal onego kel buge, kalembe, jopuonje ondiki ineno. Koro wane ground kae, nyala wacho ni sani to ero temo ineno. Pur dhi mbele, somo dhi mbele. Wach thieth to anto koro kanyal wuoyo nikech en gima odwanyore sani ahinya. En gima anjawa ma kiwinjo ni ng'ato chulo pesa to ok nyal yudo thieth. Mano koro ano kanyal wuoyo wach thieth koro. Paro ma yudo ka en paro ok kwan ka mar pingo devolution. Kendo ng'ato ka wuoyo to ko wach devolution. Topic osewuok devolution kendo sadhi e telo marach ma wan go e piny Nyanza. Koro wanyalo kawo mano kaka gimoro achiel ma affect devolution sana. Wan kaka jopiny, jotelo mwaketo mondo bedi offices gi. Gin jotelo mar very corrupt, they are very mean, kendo gin poor governance. Ineno governor kosa yier to en governor kendo chak obedo contractor. Government, national government, Mio County is equivalent share of 405 billion shillings. Ma county wa Makaluo, kaka Oma Beni, wacho ni yudo 8.4, Kisumu yudo 8.8, kamano. Koro en ting mar governor mondo ng'ini ya departments gi obed mar thieth, obed mar education, mar somo nyithindo, ECDs, obed mar agriculture. Ere kaka wanyalo timo maber mondo jopiny, nikech ng'ini counties chiemo, ka chiemo nitie, to wanyalo duoko expenditure mag jopiny. Koro ere kaka wanyalo invest e weche mag pur, ere kaka wanyalo invest e weche mag thieth. Wan Kisumu, thieth mag koro gwenge gi are dead. Otho dispensaries moko ne wan gi Kanyagwal, yathungi, sub county hospital, idhi Ahero, yathungi. Tingeni national government miyo county government pesa. Koro en ting mar governor kod MCS maengo mondo gibed piny ka giloso budget mondo gingi which sector need which amount to mane mwanyalo punguza mondo dongruok obedi. Devolution ten gima ber. Koro en telo marach. To telo ni governors dwaro office mondo gilos mwandu. Iyudo ka sani, for example, county Migori, yeah? Pesa no se wuk national government, pesa ni county government ka. To pesa wan gi tenders mano satimu tieki, yeah? To kudwa chulgi ni iketo gi pending bills just because a contractor is of a different opinion with the governor. So en a political game ma is very dirty ma affect devolution manyanza. Otherwise kwa yero jotelo ma wigi liu, jotelo manyalo tiyo matek mondo jopiny oyud dongruok to devolution en gima ber. Koro wan kaka yudhe kwa ywak ni okwa bed included to chiengo kura gima watim, yeah? Sani no sayira IBC wawuoguru oko wadhi wakauru ID voters card, joma pok kawo ID okaw ID mondo ka 2027 chopo iwinjo to gik ma ODM chuno wago e kor gwengegi, yeah? Igindi party ODM en chama mar Raila Amolo Odinga, kendo en ng'ama waluoro kabisa, en ng'ama no fight so hard mar multi-party democracy. So the same person who fought for multi-party democracy is the same person who is hindering Okoloko Nyanza one-party state. Maka N6 piece
kata governor wiyo chiem maber kata en osang'isi 6 piece jopiny wambe waluo koro wayieruru jok moko manyalo kelo dongruok to kwa confuse jo siasa gi jotelo nyadi mang'eny wamiyo jotelo jo siasa mar run county affairs iwinjo to kwa nya bedo piny mwaket pachwa ni ng'ani en jatelo ma ok en ja siasa to wabiro bedo kama ber kabisa otherwise devolution en gima ber. El Nino ero kama la nyaliyo hapo kodi matin tu onge kaka nyalo wacho ni wasewuok out of the topic mar devolution ber made devolution no de onge demokrasia manyien no de onge de koro kwa wuoira mogi TV kaka ineno wawuoyo ne to devolution nitiere conference mar devolution we are celebrating 14 years to seche mo celebrate 14 years ne wang'iyo challenges mobedo ga achievements mosetim mane momiyo iwinjo ko wacho nango we are not blaming the devolution we are blaming the leaders mane devolution omiyowa mwatiyo godo andang'owa devolution gine magi fail devolution leaders mane devolution omiyowa kose leaders mane jopiny moyiero aya positions mane devolution omiyowa positions mane devolution omiyowa to wayiero kaka jopiny to koso wacho adieri mi wacho nango maliyo temo wacho nango ni wapingo devolution no adieri mokwadwa wacho ni emomiyo jotendwa tiyo kodwa marach tadieri en niya nose miwa power and the sword is the constitution to kwade tiyo gi constitution maber Raila Odinga ok nyaka opati mar ODM to chuno wagodo kokwane moyie nango ni wanyewa agenda mare gi thuon iwinjo to vote gimane mopango gi team mare wane mwase fail kaka joluo kadieri wawacho nango no kwadwa rule mar party ok no kwadwa party chike mag party emose mumo kaka joluo tadieri kwa wacho nango ok kwadwa chike mag party why don't we vote the person mwadwaro mondo tinwa maber kaka wane madwaro secondly Joyce ipenyo kar sectors mobedo devolved eno setimo maber mosekonyi kaka rawera to ere mas moko pod yulo poko timo maber very good kwa mako angeni idhi wuoyo landa ahinya adani mak na paro no gi kanyo wadong gi dak achiel wadhi yueyo monde ka waduogo to wadhi mbele nyakora muge jwanga yena mar mondo mi wakaw yueyo madundo gi sani wakaw mana yueyo madundo ote magi bende med chwalo kokalo yiero waduto te abo bedo ka somo gi e kinde mwadhi mbele kod twak maro kik idhi mabor. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndiyo imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. I believe that the opportunities are better today. But define your niche, make sure you're not desperate, and let your customers know you. Educate them every single day on how you prefer to do it. And it will help you see the world from a different angle. It will help you see your business, which is fashion,
from even somebody who engages with fashion at the point of wearing a dress and nothing else, and they'll tell you what they think. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Sanika and non-staff kende madonjoka. Ano? Ikiati songo? Jomati yoka kende madonjoka. Mawaki. Ging'io mapile, ndiga tiyo kod mauta mar dend dhano. Nyiso ni nyaka inyone eka usudi. Ging'io jo ndiga gin very strong. Mak mana rawera moro, ofwenyo lony mar keto injini e ndiga, gima miyo iriembe kaka apiko. Hii ni exhaust. Natoa moshi kama kawaida. Hii ni plug moja. Ndiga ma apiko no, bende ukti mana kod modhi mag nyamburko mapile kende. Inyalo ole mauta mar taya. Tukiona mafuta taa. Kona mafuta taa iko sawa. Inaenda kwanza mbali sana. Mondine sigana ni tudri kod ripota mar Wasimfro Sokinda. Chiengeso, sachiel kod sadek otieno. Kik bai. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mariako mang'eny nyalo kelo rach. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Nyakora mugiajwang'ero kama na inya kumedo ketera mugi TV etwak maro echeno mar Mbaka Oromo kama ntiere kae kod yawuoto nagi kachiel kod nyo nagi kawatua kagigolo pachgi kotudore kod Sirkand loch gwenge inyanya to kodong mana ndalo machuo kende to romo mano mar Devolution Conference ibobed ka ibago e county ma Homa Bay kotudore kod sectors mopogore opogore mabende ne obedo devolve kata nogole lwet sirikal mamalo to keter lwet Sirkand Kaontis. Gin sector mage ma mulo Rawere manyaka sani moko kuom giparo ne osebedo kadhi mbele yo makare. Kanye kumae wawe godo El Nino. Ero kama na inya. So no way sectors ainya health kar thieth health kar jopuonjre sana somb jomatendo ECD agriculture kamano. Kwa ng'iyo sector mar health wayudo ni wan kaka yudhe wase benefit nango. Benefit ni ne biro no devolution nia. Okel gini machiegni. Rawere mosomo gik machalo kaka community health assistance, these are community nursing, gik kamago. Despite ni ng'eny gi okondeki, maybe nikech na sirkal poko kelo sector malach manyalo accommodate jomosomo te, but at least
ji matin nobedo absorbed noyudo tije. To challenge biro en niya, jomondikgi gima pok understand kaka jopiny, nikech sirikal to ng'e gima dhi mbele, wan ok wang'e kaka jopiny. E devolution ni, de gibiro gi solution, to ne giler ne jotij sirikal gimomiyo jomichulo gi tend county mshahara margi deko. Inyayudo ni nurses pok ochul for about 3 months, pok ochulgi. Same to ECD teachers. If there is any sector michulo matin mogik gin ECD teachers, salary gi tin. Manyiso ni kata ka gikaw loans, ok ginya kaw loans moro manyalo konyogi maber. To iyudo ka an ECD teacher salary ne ose delay for about 4 months. Ipane jogi dong nigi depression. Kata gikale challenges madongo. Mane challenge mosebedo kwa neno. Kochopo agricultural sirkal ne kelo fertilizer ne jopiny. Aneno ka jopiny nyaluongi, ginyalo dhi riedo, gikawo fertilizer, imiyo gi kothe, lakini kodhi gi at least iyudo ka ng'ato ka ng'ato yudo kata kodhi achiel either mar oduma kata mar bel. Mano ero ne gitemo. To wan kaka jo youth waparo nang'o, wafil nang'o kata adieri mantiere pachwa mano wanyalo chiwo. Dine bed ni nitiere jo youth mondik kachacha mane nyalo chiwo advice kata kumiwa lemo madongo. Ema wacho nang'o public participation. Ka county government okelo public participation wacho nang'o, sani ne wan gi youth day ni devolution bingene mokelo gigite. Youth day ni ero ne wan godo. To wapingo youth day ni koso wapako youth day. An kaka youth ok ayud reason mar pinge kata pako youth day. Tainya youth day nobedo launched. Aya idhi tim youth day Masinde Muliro. Agenda maduong' en ang'o? Jotendwa dhi kachacha. Gidhi wuoyo one listeners. Maybe a few talented youths can entertain them. The best bidder inya pad kachacha galo for par moro. And that is what we clap. We are going to listen. Wadhi winjo gik magiwacho. Ministry mar Youth Affairs obiro gi program moro ne Nyota. We are anticipating as youths. Wada neno, are they going to deliver? Projects kaina gi osekel ga Kenya ka. But okwangini mabe, is it really going to work? That is up to now nyaka giseche gi, the only hope we have one kaka youth and billion, was it 20 billion? Moningo beni idhi pog each and every youth ma is going to benefit 50,000 mar chako biashara. It was advertised, most of the youths no apply. Koro warito, youths are really waiting. Those who shall have had luck, we are really hopeful no they odomago. Maga some of the agendas, at least more winjo a youth day on presentation majotelo. To Pach youth, be a chance a youth day ni marangoa, marichiwo pacho, or it is just a celebration of a date. Mabiro, igakalo, igakalo. Inano gikai nago. Yes. Yes, ntie challenge moro mo owacho ma affect devolution. Owacho ni counties wa samoro wabedo gi delayed salaries. Gima kelo delayed salaries, mano is a challenge ma affect county governments. And delayed disbursements. Yudo ka sirikal mamalo osegolo pesa. Budho gi pesa. No. Sirkal mamalo golo pesa. Kendo yudo ka Mbadi, lando nango, asegolo pesa mondo bie counties. To pesa kwamo kanye? Control of budget. Mbadi no biro nyoro. Awacho gimusa bedo ka timo. For example, pesa duong kwamo kanye? A control of budget. From control of budget, pesa budho ka poko wuok mondo donje counties. Mondo donje counties. National Treasury to golo pesa in time. Yes. Gigolo pesa, to concept madawo is delayed. Igolo yes gibiro but mondo mi koro chope county mondo chope county koro yudo ka tend counties bedo gi ting matek mar chulo. Koro gimo nyalo wacho en joluo mane sirikal un munya winjo dholuo mondo advise government en ni John Mbadi wang'ene ne kacha pesa nindo umabi oti matek mondo pes counties ge ochope counties on time mondo governors kod jotend counties oyud yot mag tieko salaries. Yudo ka jo mapuonjo nyithindo is jo ECDs imiyo pesa mathin. Yeah? And they have unions. They have gin gi yo maginya chwalo go ywak gi kokalo 20 counties.
gibed gi jotendgi manyalo chwalo pachgi mondo pachgi bokaw mondo ginyalo dok nyamed gi osara. Mak na paro no gi kanya dono dhi achiel kachiel nyaka kama jatend migao mochung' ne wechego mag thieth Aden Duale loso ka koro chiwo ler kotudore kod ondamo mopogore opogore mar okumba mar thieth mano mar SHA osegoye pacho kae chakre higa mokalo nyaka ne yange kaka okumba mar thieth mabobedo ka watiyo godo. Wawinjane monde. With the powers conferred by Section 48, Subsection 6 of the Social Health Insurance Act, therefore, the Social Health Authority has suspended a total of 40 health facilities found to have engaged in these criminal activities. They have engaged in corruption and they have engaged in the theft of public resources. These suspensions are effective immediately, and we will share with you the Gazette notice signed by the CEO of the Social Health Authority, and of course in the interest of transparency and public accountability, a full list of these suspended health facilities have been duly published in the Kenya Gazette number 168, dated 7th of August 2025. During the period of the investigation, these facilities are not entitled to receive any benefits from the Social Health Authority. Furthermore, we will be surcharging them to recover any monies already paid to them on the basis of these fraudulent claims. Our digital system and the forensic audit further identified several health professionals who have been directly involved in these criminal schemes. These are 8 doctors associated with the facilities in Nairobi, Bungoma, and Kilifi counties. 4 clinicians associated with the facilities in Nairobi and Homa Bay counties. In accordance with Clause 16, Subclause 2.5 of the facility contract, SHA has immediately, from this minute, withdrawn the user rights for these doctors and clinical officers from all the authority and the digital health platforms, and we have also informed the regulator, the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council and the Clinical Council of Kenya, to implement the decision that we have made today. As far as the facilities, the 40 facilities are concerned, as far as the 8 doctors are concerned, and as far as the 4 clinicians are concerned, in as far as the period they are under suspension and the period in which they are under investigation. And I want to remind our able healthcare providers that you owe your clients a duty of care, as no medical procedure can be performed and paid for by SHA unless the relevant health care professional receives an one-time password, which is known as OTP, authorizing that procedure. Therefore, any healthcare provider whose information is used to defraud SHA shall be held personally liable, as is the case for the 8 doctors and the 4 clinicians. It is also criminal for any healthcare professional to induce provision of service with the intent of defrauding the Social Health Authority. The Ministry of Health shall forward the list of the suspended health facilities and the toll of healthcare professionals implicated in the criminal acts to the Director of Criminal Investigation, so that they shall face the full force
of law. We have also notified the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council and the Clinical Officers Council to initiate immediate disciplinary action against the 12 healthcare professionals, which will lead to their cancellation of their professional license. Further, the 40 facilities, outside the 40 facilities, the facilities that were recently suspended and downgraded by the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council shall not have their suspension lifted until they comply with the corrective actions issued by the regulators. And I want to make it very clear to our leaders, to the many people who come to the Social Health Authority offices, to the many people who come to my office, or to the PS, or to DHA, or to the regulators' offices, you're wasting your time. We are telling you, comply with what you have been told, comply and make the corrective actions which have been issued by the regulators, then we can consider lifting the suspension for you to do genuine, honest business. The ministry under my leadership remains steadfast in the resolve to protect our social health insurance scheme and to ensure that every cent contributed by Kenyans is used to provide legitimate, quality health care to our citizens. The update we are providing today is to ensure public awareness of our enforcement actions and demonstrate our unwavering commitment to protecting public resources and the interests of our hard-working and responsible members who are faithfully paid for their cover. I call upon all Kenyans to support us as we seek to protect our social health insurer from fraudulent activities. Let us exercise caution and be vigilant with our personal data and not share the SHA one-time passwords or identification details with anyone. Anya kwa ramugia juang mano jaten migao martiet Aden Duale ka oloso e boma ma Nairobi ka kochiwo lera ewi chike mage magidwa rido maneno ni okumba manyien martiet mano mar SHA omedo tiyo e pacho kae yo makare. Jofamo magwa nitiere kuro kendo biro bedo ka chiwo no ler matut kotudore kod moko kuom okenge makoro sirikal timo kata keto piny e neno ni orie sekta mar thietha e pacho kae. Wach makamano podwa luonu achiel kachiel odiochieng' makawuono kendo kuku kachiel kod tiende ibo bedo ka ineno e weche manyien duto mag odiochieng' makawuono kochakore weche manyien mag migago. Kata kamano adonwa dhi mbele kotwak mar okinyi makawuono pod antiere kae kod yawuoto nagi kachiel kod nyonagi ka koro gichiwo pach gi kotudore kod sirikal mar loch gwenge. Evans in korka kodi ka otudore kod sectors mobedo devolved e sirikande mag Kaontis, obed mano mar thietha, mano mar wechego mag pura, wechego mag somo, somb ECD kachiel kod sector no mano mar weche mag tuke mobedo devolved. In kaka Rawere, sector mane ma wanyalo wacho ni mulo rowere ahinya ma 10 counties osetemo ahinya mar neno ni onya e yo makare kata ochwal e yo makare, to mane maste moko neno ni pok odhi maber? Okay, erokamano Joyce. Kum sector miwacho go sports, health, weche mag pur, an kaka Evans mawuok Homa Bay aseneno ka kar sport to Governor marwa Gladys Wanga osebedo katemo jiwo youth neno ko supporten ga gi geno tournament mano chako kata kane pok obedo governor. Tido ni kanyo ende ma sama sport ni timo redo ka i pick jo moko ma best mondo be obi tuge national teams. Koro kar sport to at least anno ka youths magwa ni maber. Governor support gimiyo gi jerseys kendo gitugo. To shida nitie kar health ka. Kar health ka kiani kaka ne jogo negotiate mwacho ni health nego bed kendo devolved to counties. Counties struggle sana e wach mar health ni.
en gima nego ng'i makata sama ji dhi devolution ni en gima nego ng'i sana kuom health ni nikech iyudo ni kidhi osiptende iyudo ka yath onge na adhi ndalo moro nadhi Homa Bay hospital referral hospital na iyudo ka kata yath osiptende like kata mana kitendni ma ji ninde iyudo ka en shida matinde ka governor temo mondo upgrade gi but shida gi health e counties wa oken kata Homa Bay kende en e counties wa iyudo ka Kisii iyudo ka nurses ng'anyo Migori nurses ng'anyo kiduguro Nairobi ka nurses ng'anyo oken gima en gima ni county achiel en gi shida e counties te ma kinyalo ng'i wachne kata devolution kaka onyalo bedo handle both national and county government nyalo work together mondo solve this issue because health en gima important e community maki kao health imiyo governors mara gionge pesa o ginyal run gigo en gima nego ng'i sana to kuom ka youth e wach mar gik misewacho kaka pur ayudo ka youth sana sana ogiero pur maybe ogibed supported waonge group kaka wasewacho cha kwanyalo bedo gi group wanyalo bedo pamoja wabed gi a registered association ama registered groups to submit these things to our leaders ka be ginyalo konyowa the problem with our leaders ni kata wabed gi grubegi nwadwaro grubegi mondo gikonywa booking appointment mondo you have one-on-one discussion with these leaders okoyot nitie kendo gimoro mobedo devolve mar rito alwora ahero wach mar environment kabisa last year kane organize mar tree planting Kasipul mana die county government wa mondo wa partner go nikech ang'e ber ni ati nitie pesa mimiyo county government mondo be okonye rito alwora at least mondo giwinje ideas ma wan godo kaka wanyalo konyo gi mondo gimed rito alwora mana loso ne en event maduong' to kana wachope county government to ne okwayudo welcoming reception nwachopo kanyo to problem mane wacho ni watimo ing'eni sama county nigi shida an kaka Evans akia ido ni department go nigi shida an kaka Evans akia to watero proposal kachacha watero proposal marwa mar environment kachacha ido ni ng'iswa ni ati mano wadhi launch another movement to impeach the governor mano ne en gima rach gisekawa kaka rogi youth but ka ginyalo embrace wa kaka youth mondo gibed kodwa piny mondo giwe weche awinjo gibed kodwa piny one on one ideas ma wan go to kata mana gik mobedo devolve kaka rito alwora health ang'o wambe wanyalo konyo moko wanyalo nyaka jitolemo watim nyaka civic education ne youths magwa concerning health Homa Bay wawinjo ni Iran the highest weche mag ayaki kaka wambe youth kaka wanyalo work kodgi wakony health sector kanyendo mondo wa discuss gini kaka wanyalo ng'eni an ka wuoyo gi youth wadwa ni gini kwa timo kama tok gini dhi tero kama youth wadwa dhi winjo koloyo ng'ang'ongone oketo gi piny wuoyo kodgi koro kaka wanyalo work hand in hand e wach health ni kuom education koni kuom rito alwora kae kaka ginyalo accommodate wa mondo giyud idea wa nikech yes osekele counties emomiyo koro kun wanyal biro national government wuoyo gi president wan gi counties ma kawada loso wach environment to wadhi county government kawada loso wach civic education concerning health wadhi county government kawada loso wach pur wadu educate jogo wach pur wadhi county government kawadwaro kothe wadhi county government to ka gine ma gidwaro embrace wa o gidwar winjo ywak wa to gwacho ni gino bedo devolve pod ok wadhi bedo ok wane any importance mar obedo devolve koro an county na ma Homa Bay gima nyalo miye governor na tik en wach talent mar youth mar supporting youth kar sports kar farmers nanno nopogo kothe moko akene gin mag pamba but akek mo wach no chope akene be odhi mbele but okane ka youth o embrace nikech gike gima youth dwaro e wach farming ni gimbe gikia gima youth dwaro youth bokia gima gidwaro koro ka ginyalo bet piny wanyalo bet piny mondo wa discuss gik mosebedo devolve gi wan koka youth
both the county government and the youth sector. Upon gik mobedo devolved gi what do you do easy time. Yes. John in korka kori king'iyo sectors mobedo devolved mane mosetimo maber to mane ma wanyalo wacho ni pod iyulo. Erokamano an ayie gi gima Evans owacho. Ne Homa Bay County sports wan malo. To wan mana malo nikech jodongo pek ok nyago bol. To dang bed ni gimbe nyamigi thuolo. Kata authority mar go bol no. Dege dhi kata pap gigoyo. Ma nikech koro ginyagoyo emomiyo koro giwenwa. To be king'iyo kata gir sports ma koro wawacho ni wan e malo no. Boken moro malich wan mana malo nikech gimomiyo koro nyakonyowa goro nyabiro e trial kanyo okawo nyithindwa moko adek. Gine nyabiro kanyo kata anyawacho ni kale mwalimu kale timo tich maber kabisa e weche mag sports. And again koro giketnwa uru a reasonable amount pesa moro maber kendo giyawnwa kendo academies manyalore mondo gi support moko mayulo. Evans otemo wacho ni odhi kwayo thuolo mondo opidh yien kasepol to komi welcoming support. Oginyami nikech mano be ma MCA dhi kawo go ground ni en tije mar mondo owe tije odhi ni odhi pidho yien, owe tije odhi ni odhi pogo besen. Waseno nyaka jotelo mwayiero gombulu ka koro pogo besen tije mu winjo be ni owenwa kaka wanjo kaka koro example kaka anja mzalendo movement motegno muber kwa timo to sano ginya weyo ni nikech kanyo magidhi go e siasa kanyo be magidhi kaore kendo magidhi yanyore iwinjo kanyo be magidhi wacho ni nikech kora napingo ng'ane an koro okanya yudo thuolo mar kata donjo office no. Tema ba penjo pesa ma amalo e serikal bilion 8.4 oamana ne joma nogone kura kosuwa ne jite. Akwaya jothurwa devolution ber kaka imbi wache Joyce gi kaka wasepoge gi kaka en wakona kuna uru joge wagi kasto sector machielo maber kanta kwayo ahinya mondo mi serikal mamalo dogo kawo en sector mar health osetamo county governments run mano te adieri mar wacho waduok health through national government kwa duok national government wanya konyore matin nikech iyudo ka county siasa ng'enye seche moko kata dispensary nok be yaw nikech kanye pinge governor seche moko kata dispensary nok be yaw nikech kanye nok ogone MCA kura kwa duoko health nikech ma ngima dhano waduoko kanyo an wantie gi dispensary pedo dispensary yawe sama odwaro ilore sama idwaro nurse donjo saa 5 saa 7 oloro panadol kata panadol onge dhi nyiewo oko indiko ni ena kanyo building mubuk maber to ket gi ginene gitangi maber ena building maber minyadhi go e picha makoro onge ana kwa ni health no oduoke national government. Health mawinjo ka uduto yuago no kosebedo katimo makare ahinya kata kamano ageno ni 10 counties e kinde romo magibo bedo ka gidhi e juma manyien e county ma Homa Bay gibo bedo ka gineno kaka inyalo ting' malo sector mar thieth ahinya to e counties magwa duto mapacho ka nyakore moge jongi na mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani ka waduogo bedo ka wawinjo pach jopiny e county ma Mombasa mar mondo mi wawinjane ni to gin to giwacho nang'o kotudore koda Sirkand counties kata sirikal mar loch gwenge kidhi mabor. What? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. We know times are tough.
tough. So save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Yudo thuolo madhi no tuke mag tim mar Chelsea season mabiro achiel kachiel e lap tuke mar Stamford Bridge e piny mar England. Nyiew math mar Predator Energy Drink bang'e ora mabide bo pekeno e namba mar 29844. Yudo thuolo mar loyo pikipiki mar boda juma ka juma airtime pile ka pile. Wadhi Stamford Bridge to mna gi math mamuol mar Predator Energy. Predator Energy, the official energy drink partner of Chelsea Football Club. Rule your kingdom. Nyakwar Ramogi. Bende ing'eyo ni dhano nyalo dak ei gondo. Ajalo daon kuonde gin ge jomoko biro kato kwalo na gik moko. Bugni malich ka mag sibuoche. To kura kunyo lo nikech mano kamina no waluono. Kanyo nosebedo downstairs room nyaka piny kucho. To jalni en ng'a? Yud sigana ni kod jafwambo marwa Walter Nyambaga. Gik maloso makunyogi isore ni samani e piny. My most important master is God. Chieng' Jumapil, saa 1:03 otieno. Mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ni Mungu tu. Ni Mungu amefanya, ni Mungu. Ni Mungu. Ni Mungu ametenda, ni Mungu. Sina cha kujivuna. Ni Mungu amefanya, ni Mungu. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako bonyeza *860*415#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ging'yo mapile, ndiga tiyo kod mauta mar dend dhano. Nyiso ni nyaka inyone eka osudi. King'yo jo ndiga gin very strong. Mak mana rawera moro ofwenyo lony mar keto injni e ndiga gima miyo iriembe kaka apiko. Hii ni exhaust. Natoa moshi kama kawaida. Hii ni plug moja. Ndiga ma apiko no bende ukti mana kod modhi mag nyamburko mapile kende. Inyalo ole mauta mar taya. Tutuona mafuta taa. Kona mafuta taa iko sawa. Inaenda kwanza mbali sana. Mondine sigana ni tudri kod reporter marwa Simfro Sokinda. Chieng' Ngeso saa 1:03 otieno. Kick by.
Machiegni kendo nyakwara Mugejuang e tielo mogik e twak maro e chenro mar Mbaka Oromo kinyi makawuono e gine ma pod wadhi mbele kod twak marwa dong mana gi dakika matin kende to waloro twak marwa kotudore kod Pach Rawere e Sirkand Kaontis magwa. Mago kaontis duto 47 kaachiel kod kaontis magwa makaluo kalure ni antiere kae kod yawuto nagi kaachiel kod nyiewo nagi. Wadong mana gi dakika matin kende to watieko twak maro kinyi makawuono. Cheryl korka kori wang'eyo ni e kaontis magwa wantiere kod governors, wantiere kod MCAs, wantiere kod senators, wantiere nyaka kod jod bura mochung'ne kuonde chung' od bura mopogore opogore, counties mopogore opogore. Ere kaka Rawere nyalo keto jotelo gi bed accountable? Nikech adira ka yande wang'iyo kata report ma yando gol kod duol matayo weche ma kedo kod mibadhi e pacho kae. No yang ni counties ma mibadhi otimenewa. Nitiere counties moko, county ma Homa Bay notelo kanyo weche mag corruption. Matinde ni nyalo bedo ni nitiere kaka corruption kowuok e sirikal mamalo, counties bende corruption ne obede mang'eny ahinya kata dhi mbele mang'eny ahinya. Kata kamano, ere kaka Rawere nyalo hold accountable jotelo makamagi mar mondo mi mibadhi monene counties mago wane ane kodok chien mondo dongruok odhi mbele counties kako winjore? Erokamano. Mokwongo adawacho ni corruption kata mibadhi en gima chakore gi wan ka wan jogo kura, oganda mago kura ema corruption chakorego. Nikech sami chung' idhi go kura, idhi e ballot, ing'i ang'e ni ng'ani to onge gimosetiyo lakini igochone nikech en ng'atu, ineno mano ero koro ijiwe ni obeda beda kanyo, ineno nikech koro en ng'atu obeda beda kanyo ero, ineno. Machielo en nonruok gi ratiro. Samitimo auditing funds cha onego bed ni wambe kaka joma nogo kura waneno feedback ni ng'ane nyocho tiyo kamae, ng'acha nyocho tiyo kama, pesa nyocho tim kama kendo tim kama. Maka feedback ni waneno ni owach ni nomi yudhe makanye pesa to komigi to ntiere ng'ama bro oro wan kaka koro youths komiwa opportunity mar beni pachwa wanyalo wacho, ineno. Ok wanyal wuok wateni wadhi office wacho pachwa, emomi idwaro ga youth leader, ineno. To youth leader mwayiero ni kiny kwaneno kokoti to odhi dalagi, nikech wan gima wadwaro en tich odhi mbele, mahitaji wa wan kaka youth mondo bed izitimizwe donge. Machielo en sirikal mamalo, wang'e ni voting en gima take process donge. Sirikal mamalo IBC onego bed gi away ma ka ng'ato ok ti ok wadwa rito 5 years eka wagole office. Mano ketho sawa kendo en ketho pesa jopiny nikech obet office ichule to ok oti tije. Koro IBC kata sirikal mamalo bonego ne ni ng'ama ok ti inyalo gole office through namnani. Ok wadwa ni ng'ato tho kende mondo gole office kata mondo re-election otimre. Koro IBC onego bed ni nitiere kaka jopiny kowacho ni ng'ani ok ti, onge maendeleo madhi mbele, igole telo mondo mi ng'ama nyalo. Gimachielo kendo en wach mar ni thuondi machon osewacho ni joluo gin ODM ema wacho donge. ODM ok onego bed ni wacho. Kidhi e ballot tineno ni ODM omiyo ticket ng'ama ok ti, itik kanyo nang'o. Mi ng'ama ing'eni dhi tiyo, ma ing'eni bang' higni 2 king'iyo chieng' kuma ji oaye tineno ni kawuono ero skunde ncho pog buge, health ncho kel yedhe, ncho ndik nurses, ncho tim ang'o. To kwa we ni wadwa rito ni ODM owacho, wambe koro wan kaka jopiny wawuondo wan owuon. Yeah. Korka korili paro ni ere kaka Rawere nyalo bedo ng'ala manyime mar holding accountable mago jotelo manitiere counties mopogore opogore, kaluwore ni wanyalo wacho ni wechego mag mibadhi kata corruption e achiel kuom gigo manyalo wacho ni e tuo matuyo counties magwa ahinya to counties magwa makaluo, nikech kata kipimo counties mamoko mayudore gwenge mamoko ineno kata chenro mag thieth makoro wayuago ne ok dhi maber e counties magwa makaluo. E counties moko to thieth makamano dhi mbele yo makare. Ere kaka Rawere kata youth nyalo hold accountable jotelo mar mondo mi wane ni sirikal mar loch gwenge osudo mbele yo makare, okelo ne jopiny ber kaluwore kod lek manitiere katiba e wi mise mago mag sirikal mar loch gwenge? Erokamano Joisa. Number 1 kaka youths nyalo kawo para manyime mar wuoye kaka telo dhi counties ge en ni wawuoguru oko. Number 1 onga ka inyalo wacho ni gimoro dhi marach to ionge kama gino dhi marach. Koro nitie kombe moko mag MCAs
gik moko machalo public participation. Alafu one youth wanyalo tiyo gi social media. We recall them. Yeah? We correct them. Twawuok oko mwasiemo negi ka tidhie marach, ka tidhie maber. Mano kwa timo kamano to wapingo gi constructively. Ok ni wawuok ni wago koko gagayany, wawuok oko to wachiwo ideas instead of kwerogi. Kwasa kwerogi to nego beni wamiyo gi yo monego beni itimo go gik machal kamano. Gimoro makelo confusion sana e county management mar county government and ingeni devolved functions ma government they were not complete. Gimoro kwa nyalo kaka transport kwa dhie korwen kujocho to wan gi roads moko ma they are for the national government to wan gi ndeche moko ma gin for county government. Koro neno ka nitie blame game ka. Kopenj governor wacho ni ng'eyo kaka gigi ber ka timore to wanyalo keto gi accountable. Kwa dhie IEBC nigi chik moro ni constitution chapter 1 wacho ni all sovereign powers teko duto te en mar japiny. Koro japiny nigi teko mar yiero ng'ato to kendo en gi teko mar golo ng'ato telo. We can recall these people. Kwa neno moro mok ti maber, we have a opportunity, wan gi chance e constitution procedure kaka wanyalo recall them back. Koro mano nyalo bedo maber. Kif mi feel ni ok ti to golo oko. To ok wanyal wuoyo kwa onge mesa. Gima kuongwa make sure wan kaka youths nyaka wabede mesa. Iwinjo? Ka imanyo ticket e ODM utami, wan gi parties mang'eny. Chung kata mana independent. Iwinjo? Kisabet kachacha, tibedo para manyime. Kela ideas gi e mesa. Twachung'uru. Wawe bedo jogo kura, twabeduru jomigone gi kura. El Nino in korka kori weche kata chenro makare mar Rawere nyalo tiyo godo mar holding accountable jotelo e counties. Nikech adiri kwa ng'iyo counties magwa kata MCAs gine magintiere kod tinga mano mar timo oversight e counties kacha mondo gineno ni counties odhi mbele yo makare. To yudo ni weche moko timore atima e county to MCA olingalinga, governor timo weche moko gino ma ok ni kare to onge gima MCA timo. Rawere ere kaka nyalo nywako duondgi eneno ni jatelo ma chiemo kok tima kare to chiemo ka ber to ok odhi e kom kendo kata ok oyudo kom kendo. Ahero kamano ahinya. Ok ni Rawere osekoso ga nywakruok. Wasebedo kwa nywakore. To nywakruok wani kaka wasebedo kwa nywakore emomiyo ng'anyo manuneno kosebedo chien kaegi osebedo katimore. Manyiso ni nitiere platforms ma Rawere wuoye. To platforms gi ema gichiwe pachgi. Watiyo gi social media because physical meetings mano ndike constitution ma sirkal ong'eyo kaka public participation monego bed ni wawuoye jotendwa oserocho. Kendo wase manyo other avenues manyalo carry a larger population twachiwo pachwa. To kata kok wachiwo pach inyalo yudo ka ng'ato make a post and then there is an engagement madhi mbele. Mano is a very big platform moko ningo beni kawa kamano. Mane kuma Rawere goe twak. Tang bedi gi malit moloyo. Ni wan kaka Rawere gi jopiny duto te kanyakla joma mine gi joma wuone. Wayiero mwanena nena dieri ni mato jatelo mobiro nikech en gi pesa tinge maber ne jatelo ni adiere ongo buongo mar dhi tiyonwa. Manifestos mage ok ni kare. Sani ka luwo ka idhi tim nomination Kasipul. Wabedo piny jo Kasipul no neno leadership mokalo. Koro gidwa yiero jatelo manyien Kasipul ka. Jo Kasipul osebedo piny moneno maber nango jatelo nini aspirant makama to nigi pesa. To be en a leader, be en go buongo mar dhi kelo dongruok. Obuongo ok en nango anadhi bedo mbunge. Ni aspirant moro naneno ka wacho ni en odhi bedo mbunge pesa ne duto te mar salary ne odhi miyo jopiny tiyo godo e yo mane. Is that an agenda? Onya pogo jopiny te mogo from tarik 1 January nyaka tarik 1 January to bogi makelo development mare kaka MP ineno to jopiny ok ni gisekoso ging'e maber. Akia gima pesa notimo na jopiny boken kata pesa. Mogo paket mar siling 90 akia gima notimo na jopiny akia ni en kech manade. Wanyalo gayo kech sani lakini kech nyalo kayowa for the longest time kokwa make the right decision. Secondly, wan kaka youth okelwa devolution. Dong nokelwa women rep.
I'm very sorry, there is no one to speak for Siaya, but we will speak for Siaya. I think it's only a representation Siaya Maungeka. We will speak for Siaya because Siaya is also in the Luo community. Position mar women rep no kelnwaka. Women rep, it is a matter of youth and women, affirmative action. To such a mother year women rep ne. Are you electing this person? Why you because she's a woman no madako? Manyalo wuoyo nyalo go koko, can abuse men left, right, and center, can abuse fellow women, or can stand strong with a strong voice, with no agenda. Imagine no mabe wayero women rep. I'm sorry, Joyce. Huh? Wayero women rep. Women rep makia even what the women position should be representing. Is it a matter of padding a girl? Is it a matter of bathing a boy? Is it a matter of giving expectant women and women who have delivered ginene traf gisabun? Huh? Chien kacha chaka no yerno women rep. Ipa nangomo miyo Governor Gladys Wanga no mi governor kanu wuke bedo women rep. Macha is a woman manonge tije. No cow youths. Hundreds every year mano serve. No vocational trainings. Was that not an agenda? Genoa tournament, women rep no chako. Kapok no bedo governor. Haya mak na paro no gikanya dwa ni wawinja ne Pach jopiny e kaunti ma Mombasa kotudore kod Pach gi e Sirkand loch gwenga inyanya to motelo ne Oromo mano ma devolution conference mabro bedo katimore e kaunti ma Mombasa. Wawinja ne kaka jo Mombasa no golo Pach gi kotudore kod Sirkand counties. Haya koro tagini basi giniga lunga Fredina kwa resaya ane dala mar Mombasa likoni ka wuoyo wacho telo mar counties kweli kano kele kengon pangulo maber kendo jopiny no ng'en wadhi enjoy the counties sirkal mar county to gimoduogo mako dhadhor sando wapogre kod kane wan malo kucha sani sirkal be lakini gawas mawagi ema hinyowa yene maneno ka okelwa gin kona fast abro gitinwa to tiyo tamogi lakini counties sirkal mar county ber moloyo ma sirkal mamalo magi ma wakwayo jo county sirkal mar county gawas mar county mawagi wakwa kod muolo duto mutiyo nwaen pesa ni pesa bili lwetu pesa ni piny ma wananchi uno ko tichitamo uno ko nyuma na gache madongo to en paro maber manokel paro maber sirkal mar county koro no support ober ora kwa namulo gibede kaso lwet gitibo tegno iwe nyanyasa wananchi ahinya kech kod oge malo sirkal mamalo chat na hinyo mugi pesa no chop kuom jopiny kaka sani pesa chop lwetwa jopiny wanwegi mondo bedo ka walas tiyo maber en ayo modo gawas moko to sani igyo mako gi gitiyo kod chamo pesa wa lakini sirkal mar county da support ober kendo bedo dhi mbele ok rapinye. An Josh Ogembo kawuok Mombasa. Telo mar county no chako maber to kaluwore gi kako dhi sani iyudo ka gitiyo gi pesa maloyo monego gitire godo jopiny. Like Mombasa county nitie changes mosebedo ka nitie barabara ringo maber to biashara nigi freedom license cha giduoko piny. Nitiere change moko matindo ma waneno makmana ni governance onego bedi tiyo gi pes jopiny e yo maber ma kaluwore gi kaka central government omiyogi. Ok onego bed ni moko gidwa tiyo godo oko saidi maloyo promise mane gimiyo jopiny. Gima wang'eyo ni onego bed ni japiny yudo thuolo mar tich, japiny yudo ngima maber kaluwore kod promises mane county government oketo. Iyudo ka sani kata schools iyudo ni pod buge nyalo kosore, iyudo ni hospital pod ng'ato nyalo dhi makwame ka yath onge, nyalo chopo hospital gi jatuo ng'iya onge gima dhi mbele, inyalo dhi kanyo kionge uwezo kony minyalo konyi godo onge. Omiyo gima ne wamedo wacho ni mondo sirkal otiye yo moro maber. Kachako gi nyinga iluonga Immaculate, an ja ohala malikoni, auso wuoche. Kada wuoye tend county nyaka ne bi ne wa expect ni ohala nyalo bedo maber, yore nyalo losnwa, to pok waneno gimoro amora. Kadok nyake license ni malo, to tich ni piny. Koro wayudo ka wan jo ohala wabedo gi changamoto. Nikech gimanyo wa seche te. Koro churo ni mondo wang'ad license to gima wayudo onge. Wan jo ohala man piny wahinyore, kendo wahinyore maka sirkal onego winjwa. Nikech iyudo ka rent oketnwa malo, ohala bende ni piny, kaka sani Kenya sani ohala ni piny.
Owala ni piny kabisa. Koro wanyalo mana wacho ni ka ginyalo loso nwa wang'a yore, pi bende gikelnwa machiegni, kapano owala nyalo dhi maber. An nyinga iluongo ni Zaitas Otieno Okoth, an awuodo Genya, awuodo Gunja Magoya. An kan go an hele maliponi ka. Tija en loso wuoche. Aloso wuoche mag skul ka, aloso wuoche mag official kacha back to school. Wati tije mopogre opogre. Koro ka nyaka ne wachak county government. So far pok waneno gima ber ahinya ruok manyalo tim tije maber. Nikech king'iyo kaka kuonde kaka county government kaka gik moko kaka licenses kan yudo ka nengo kaka higa no yudo ka nengo oidho matin. Ok kaka nosiga bedo. Koro hidho momiyo bedo affect wa kidogo kibiashara. Then gik machielo kendo yudo ka koro gik moko kaka insecurity likoni kan go bende ok ber ahinya ruok. No, gima nyalo wacho counties osetemo. Gisetemo, ok wanyalo wacho ni ok giti. Gisetemo. But gima wakwayo ni mondo pod gitem, nikech gima bapalo kelo changamoto kidogo, corruption yudo ka ng'eny sana. Corruption e gima kelo shida sana e system mantie sani. But ang'eni kopo ni gipunguza corruption kidogo, I think ni jopiny biro winjo maber kidogo. But compared to the other system, sani aneno ka county ok tim marach nyarwa. Yeah. Haya, mago paro mag jodak e kaunti ma Mombasa kotudore kod Sirkand loch gwenge. Wadong' mana gi dakika matin kende twatieko twak mar okinyi makone. Lino ang'adi wachni mogik ka watieko. Wadong' mana gi dakika 3 kende. Sano to ng'ada kapok nacho gima nadach. Lakini mogik moloyo devolution en gima ber. Kendo wago erokamano ne jotendwa madongo ahinya ne Raila Amolo Odinga kuom kelonwa devolution. Devolution dino kokel kaluo. Dino kwaneno nderni mineno nitiere kachacha. Devolution osekelo coordination between the county government and the national government. To jomose fail counties madongruok pok ochope, ok wanyal blame the national government, ok wanyal blame ker marwa. En ni jotendwa manwa yiero osekoso coordination between them and the national government. Koro jotendwa mwayiero wabede uru jomokasore mondo watim ang'owa, watim maber gi devolution manoketne. Wawachi ni for example, devolution ka dang golnwa sani, wadhi timo nang'. Dong devolution ni makoro nyaka wamaki to nyaka watiko de yo makare. Jatend piny maknwa devolution ni malong'o med makonwa godo kwa bisa, we appreciate. Jotendwa mwayiero bende watie uru gi opportunity momiwa ni maber. Nono wan kaka Rawere wabro wuok kabisa kendo waboterre kodu tesre kabisa for accountability. We are fighting accountability ang'owa and corruption. Erokamano ahinya. John, wachni mogik watieko. Wachni mogik mokwongo kadwa wacho. Wach mokwongo mano wacho ni wach corruption no kagole pacha. Mana mapiyo piyo. To mana rito kabisa. Wach mar ni 6 piece ni wagolo ruoko. Wawe gigni nyaka keke. Onge kaka governor ja ODM, MCA ja ODM, orengo governor achiel. Kaso ng'ane midwa ni oversight wadgi tek. Mateni gigi kwa keko iye. Kwa keko to nyabedo maber. Mateni ni wanyaneno ber devolution. Wach na mogik akono Rawere. Gikono mapile ni ngemo wa en kiny. Ni wan jotelo makiny. Wadwoko ni wan jotelo makawuono kaka anase wuok adwaro ko mara Rojo Ward 2027. Kendo wacho ni wadhi kawe, wadhi bedo kanyo, ji okaw kura, wadhwago. Erokamano ahinya. Evans, wachni mogik. Wachna mogik katieko mapiyo. Anyalo ng'iso jotendwa mag counties, governors wa magwa. Une jowa, pesa nosekele counties. Any opportunity mobiro, kawe uru youths gi, winje uru pachwa. Wan gi ideas manyalo konyo counties wadhi mbele. Wan gi ideas manyalo drive jowa. Koro kikunena mamaka jogo koko. Samoro be nenwa uru ka jok man gi idea. Ketwa uru e table. Ka kuwinjo ni ati wamanyo u kamoro wadwaro uoyo. Yie mondo u embrace wa mondo wadhi mbele. To mogik en mana ni wadhi uru mbele kaka youth, vijana kikwani nduru mbele ber. Ma Evans generali wadhi uru mbele gi discussion. Erokamano ahinya Evans. Cheryl, wachni mogik watieko. Erokamano. An gi paro ariyo ka watieko. Mokwongo ada jiwo joma yudhe rawerni kata ng'ata mabro goyo ombulu higa mabiro 2027. Chak ng'ade kawuono, werito ni ibro ng'ade at the last minute. Ng'ade kawuono nikech
karom chieng'no wadwaro telo manyien ineno to ok wadwaro telo manyien ni wadhi loko mjumbe kata ng'ane man waketo kanyo. Wadwaro joma nigi ratiro e tich magitiyo kendo jok mabro bedo accountable e tich magitimo ne wan kaka jopiny. Mogik ada wacho ni devolution to ken gima rach nikech kata ndoka bet kae ka ok en devolution en mana ni mibadhi mang'eny mosoe iyegi ema koro kelo peke iye. Lakini kwa nonore wacho ni wagol mibadhi iye mondo kendo wabunge kata leaders mo elect mondo tich to bro tire ka sirikal osegolo pesa tich bro tire ng'amok dwa ti odogo nindi. Erokamano Leo wach ni mogik mana mapiyo kwa tieko. Yes, kwa tieko Joyce wach na mogik wan gi some institutions wan gi Senate tij Senate en oversight counties. Kora jiwo senators wa makalu beduru very vocal. Gouru koko ka gimoro dhi marach to wachuru to kiki confuse oversight gi politics. Number 2 wajiwo joluo ni wabedure sirikal gik moko te maber sirikal wan go sani. Ng'ato kik wuondwa ni wawuok oko kendo chak wadhi manyo sirikal ma wan go sani. Number 3 Joyce adwa moso osiep na gi family na te iluongo ni Dennis Otieno tan family mar Jokandhoga afwane gi duto to jakabonyo kanyagwala nyiso ni aikora 2027 kom mar MCA gi muolo abiro. Erokamano ahinya Leo, El Nino, John, Cheryl Kachel kod Evans kum kaw thuolo mar okinyi ma kawuono ubi wabed kod twak maket kod manyakora Mugia Jwang in benda goni erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka gi sani ma wachopo e giko mar twak maro e chenro mar Mbaka Oromo. Ote magi aneno mak mana ni agoyo mos thuolo marwa e morumo kata kama mbaka ma kamae pod wanyalo kata medo goyo juma manyien kalore ni juma manyien e kama koro kuku mar wach bro bede kinde ma governors bro bedo kachokore county ma Homa Bay ne romo mano mar devolution conference mabro bede kin tarik 12 nyaka tarik 15. Rowere winjo ben ni bedo ng'ala manyime maneno no nywak gi lwedo kata gi nywako lwede neno ni sirikal mar loch gwenge odhi mbele yo makare. Nyakora Mugia Jwang erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka na chak chenro sa 12 mar okinyi sana no ka en mana dakika 2 kende to chopo sa 5 mar onyango gi kanyo ema chopo godo e giko mar chenro marwa mar piny kachiel kod Mbaka Oromo odiochieng' makawuono. Bed kod odiochieng' maber nyaka kendo warom juma manyien e chenro mar piny kod Mbaka Oromo. Oriti masani nyinga Joyce Odur.